ma ipime content creators that bede ipime accountants that bede even though sometimes content creators make more money, iloso pesa mang'eny moloyo okinde moloyo professional. But the fact ni onge sheria moro mane wawacho ni nyaka wabed gi sheria mokwongo ma define who is a content creator. Okay, Green Odera Facebook account ni achiel moro momi nyiero cha is considered a content creator. Nyaka wabed gi sheria ma define niya mokwongo content creator en ng'ama kama, en ng'at ma yuto ne social media obedo structured e yore ma kama, nyaka bed gi that structure. Omiyo ji waneno ji ka jon kiarie ka wuoyo e bungu to gin ye jok ma have benefited the most from the content creation sector mar this country. En which quote in fact en ng'at ma should not even get an opportunity to go back to parliament. They are a disappointment to the youth of this nation, and they should not be given an opportunity to talk about serious matters like what we are talking about now. Kamano wakili kawa tiyo kokoro. Watiko lokruok mar paro ama bedo paro mopogore opogore kuom party leader mari. Number one